Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta nobedo jakanyo ma jatend piny owacho piny endo ma Sierra Leone migosi Julius Maada Bio, kama bende koro norwake e State House ma Pachokae. Thuolo makende ne ochiwo luor mantiere malo, sama bende koro Bio ne okawo thuolo ma bende koro ne otimo nonro mar parade manoketne koda ka jolweny ma piny Kenya mano endo e State House.